Machiegni paw tuke, tim skund nyiri ma Nyamira Girls ma yudore boma ma Bondo koro timo ikruok ne tuke mag sikunde sekondar e pinje duto. Nyamira Girls nobedo joloch e tuke mag hockey mane okelo kanyakla sikunde mag Afrika ma ugwe mane obagi boma ma Kigali, Rwanda. James Opondo nigi ler. Bang' rieny tuke mag sikunde sekondar kendo kao loch pacho kaka achiel gi piem e kind sikunde mag Afrika ma ugwe, tim mar Nyamira biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje duto mibiro bagi dwe mar Ang'wen higa manyien. Kanwe seche mane timno orwaki e kaunti ma Siaya. Kocha mar timno Dennis Kigai nolero ni gibiro timo ikruok makare motelo ne tuke mag pinje duto. Hockey is a game that some people, when they look at it, they think it is dangerous. But I want to say that in this school, we have had that tradition now, that it has reached a point where hockey has become part of them. And all this is because of the efforts and the support from our dear principal. Captain mar timno Viviana Kinyi nolero ne jofwambo ni lony mag yude tuke mag pinje Afrika ma ugwe biro konyogi e seche mag biro yuoro e tuke mag pinje duto. Bende nochwalo kwayo ne sirikal mondo konygi gi gige tugo kaachiel gi alap maber maginyalo time orako. We have so many players who have joined the Form 1s. There's so many, and the sticks are not yet enough. We still need the sticks, and we still need the shin guards to protect the players. Korka kore japuonj maduong' mar sikunno Jessica Ambassa ma bende en achiel kuom kocha ang'wen matayo timno nolero ni yudo loch kendo duogo gi okombe dala en mor maduong' ne sikunno. E seche ma jotugo go biro timo ikruok margi, Gavana ma Siaya James Orengo nosingo mar siro timno e wuoth margi mar kelo kombe maduong' mar pinje duto. Yesterday we had a celebration in this school which involved the board of managers, the PS, the teachers, the community, even the church. The assistant bishop was here to celebrate the performance of the hockey team. And now that you're going to go to for the Continental Cup, I understand, we will want this time to be even more organized because you'll be facing more formidable teams. So Waziri, I ask you that we start preparing for this one better. Boma ma Belgrade piny mar Serbia biro bago tuke go mokelo kanyakla pinje duto ka geno nitiere ni ikruok maber nyalo miyo Kenya thuolo mar kao kombe e tuke mag hockey kokalo kuom tim mar Nyamira Girls.